Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro osingo mar dhi nyime koda pedho paro mar timo lokruok e chike matayo usuru ma ijuogo Mauta mar VAT kata doko ni jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo e winjruok kod riwruok mar weg nyamburko e wi chungo ng'anyo margi. Nyoro ma en jakom machon mar komiti od bura mochung' ne budget wacho ni winjruok e kind Ruto kod weg nyamburko ok dhi kelo fungruok moramora ne jopiny e wi nengo mamalo mar Mauta. Omedo wacho ni jopiny ema dhi ting'o osigo mapek mar chulo omenda mag wuoth mamalo, nyiewo chiemo kod mwandu e nengo mamalo. Nyoro chano wito oko usuru mar VAT kaachiel gi siling 7 ma ijuogo lita ka lita mar Mauta kokalo e paro mar chike juma manyien ka jaod bura oduogo. Okang' ma wacho ni dhi duoko piny nengo diesel gi siling 56. The issue about fuel has a lot to do with transportation, but a lot to do with the welfare of Kenyans also. So as the government negotiates with our brothers in the transport sector, remember the buck will stop with you paying the fare. So a vehicle is a vessel to transport you. They will just inbuild the rise in cost of fuel as part of their cost. And then they'll do a cost push inflation on your fare. That's why I want to reiterate and confirm to all of you my proposals to Parliament of cutting VAT in the meantime from 8% to 0. Number 2, of reducing fuel levy by 7 shillings. 3, of agitating for the cut in the profit margins of the people involved, and of getting an extra 5 billion from Fuel Stabilization Fund to subsidize diesel. Notwithstanding the communication we had today, my parliamentary process will still continue next week.